Kora moga juang rwaki chenro mar migago kamoro ma intiere ageno ni chingi dhi e yorno makare kata doko ni koth poda medo chwe pacho kae ahinya e counties ma Nairobi kaachiel koda mago mag Kaluo kabendo kwako pacho ka duto kamoro ma intiere ageno ni in kod odiochieng bende makare kata kamano akwai ni mondo mi ibed akicha king'iyo yore mag oula manyalo kelo midhiero kamoro ma intiere. Obro kelo ni weche gi nyakora moga juang wang'e ni to chala mar Kenya chalo nade ka bedo obro tudre koda jafwambo marwa Walter Nyambaga ka intiere gwenge mag Madharo nyiso ni to chalo nade. To mokwongo magi e weche mamiyo pek odiochiengni ma kawuono. Korong seche matin to yaw sikunde somo nyalo rochore e kaunti ma Busia bang' koth ketho maromo sikunde 8 e kaunti no. Wuotho rochore ma Imayu koda Nyandarua bang' koth ketho moko kuom apeni e gwengego. Tumepangana vilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu inafanyika kwa njia ya kisheria na njia pia ya kuleta haki kwa wana-ODM. Jotend ODM Kajiado koni ok gidhi timo yiero mar jokanyo ka jotelo ibiro mana yier kokalo e winjruok. Kora moga juang roki chendo ni gino nobre chako kodi kendo watiek kodi ka inyalo tudri kodo e namba mar 3 kata Twitter maro kata X @Ramogi TV KE @James Opondo Sina bende nyiswa to chala mara oula chalo nade kamora ma intiere machiegni nyinga en James Opondo. Kalure kod oula ma pod oluoro pacho kayo lalo makijabe matudo boma no kod apaya ma Mayo kethore kendo koro chungo weche wuoth e kinde kijabe kod Mayo bombe ariyogo gi sani koro otud kod olalo ma okang' ka koro konyo jowuoth donjo e bombe ariyogo dhi nyime jodak kama kono koro kwayo sirikal mondo donjre e wachno kendo ogol yiende ma koro olwaro kendo ogeng' apaya kendo gigeng' chuodho mawuok e bunge ma Kijabe ma koro nitie e geng' apaya. Jana kama mwendo wa saa 1:30 ndiye tulipata ajali kusemekana ya kwamba maji imetokea huko milimani, imeingia manyumba zetu, maji imekuja na full force, imekuja na miti, imebeba mawe, imebeba maji, imekuja na maji na mawe na miti. Sasa manyumba zetu zote zimejaa maji. Tunaomba Mungu, kuna wakati tulipoteza kijana. Hatutaki kupoteza mwingine, Mungu atusaidie. Imechafua barabara kabisa na ndio inasaidia ka Kijabe Hospital sababu imeunganisha the main road to Kijabe Hospital. Kwa hivyo tuomba msaada. Maji ikitoka inakuja ikiwa na jiwe. Sasa imekuja imeripukia kwa hii milima. Hii milima inaitwa Ranges za Kijabe. Kwa hivyo wakati imeripuka kama mnaviona, maji imetoka, ikatoka maji nyingi sana, ikakuja ikabeba kila kitu hapa, mawe, miti. Sasa imedisplace watu wote wa Kijabe Old Town. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua timo limbe kar dak ma Kiamaiko koda Mathare kaunti ma Nairobi kama oganda oseyudo midhiero kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe e thoth gwenge ma pacho ka. Gachagua timo limbe ma kamano mar rango chala mar ogandago kendo chwalo kony mag chiemo kod gige nindo kama osingo ne piny owacho ni kod chenro mar daro oganda ma sani ojot e sikunde kaluwore ni sikunde iyawo juma manyien kendo ibiro manynegi kuonde jot mamoko ma ginyalo jotie. Watudre achiel kachiel gi Walter Nyambaga kinyalo winja ka intiere e gwenge mag Mathare kata kar dak ma Mathare nyiso ni to chal mar oula ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ma kono dhi nade to sirikal kokalo kuom jalup jatend piny Rigathi Gachagua kelo kony machalo nade to singo mane mochiwo kowuok kuom sirikal mamalo.
Walter Nyamaga kinyalo winja to nyisa ni to chal ma kama intiere no chal nade ka koro ulose bedo ka kelo midhiero e gwenge kata kar dak ma dhare ka jalup jatend piny bende ochopo kanyo nyiso ni to kony mage ma okelo ne joma dhare to singo mane mochiwo ma sirikal biro timo ne jo modaka e gwenge ma dhare. Well, awinji e yono makare ahinya kendo ogo mos kuom tudruok mobedo kod ng'ikruok makmana ne wantiere kar primary school ma iluongo ni Valley Bridge Primary kama jogo moyudo midhiero motudre kod ola mapek momuko utegi kendo gionge kuonde mag jot oyudo thuolo mar jot kaendi kaluwore gi kit chal mar koth ma jokor lwasi wacho ni pod biro dhi nyime kod bobne motelo ne mandi ne wan kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane yudo thuolo mar chopo ka kendo chiwo moko kuom chiemo mane gombo mondo ochop ne jogo moyudo midhiero mopogore opogore nyaka chop seche gendi maloyo matres kata godhro mag nindo manyalo chopo 5,000 kanyakla kod par ma itiyo godo e weche mag nindo bende ntiere ka 500 mosepogi kanyakla kod michele gi mo mar tedo bende opog jogo mane yudo midhiero mopogore opogore moyudo jot kaendi bende e thuolo no endo jodito manochopo mar siro jalup jatend piny Rigathi Gachagua kelo kanyakla jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris to kod jaod bura moluor Gakuyo e kind jotelo mamoko mochako timore en ne riwruok mar Msalaba Makwar kata Red Cross Society of Kenya bende ochopo ka kanyakla kod riwruok mar pinje duto the UN motelo kod Steve kaka jambetre mare bende ochopo mar bedo kod oganda kaendi maduong' ma olosie kata gino ma jalup jatend piny oluwo en ni chenro mar yawo sikul biro dhi nyime mana kaka osechan motelo kendo onge ng'ikni moro amora makmana luoro ni jogo mojot e sikul kaluwore ni utegi okethore nitiere kuonde ma piny owacho otengo ma gibiro beti machalo kaka Mavoko kanyakla kod kuonde mamoko ma bende bilandi kochopo dhiambo ma kawuono makamano jiw ni kik gibed gele wuok kendo sudo dhi dak kuonde mopogore opogore jogo ma bende oyudo hinyruok mopogore opogore mabiro loso godo kaendi madhe machiegni osewach ni mondo wa ka kar sikul kaendi mondo udho dar kumachielo bedo sesiemnu kanyono mibiro dhiye to uno wuon ang'en kae kama ujotie nyaka chop seche gendi bende konyruok moro amora kata kama osiemnu mondo dhi jotie bose useng'eyo kaka jogo mano konyore e sikul kaendi. Pok wang'eyo gimoro amora chakruok ne oketwa ka wabiro ka pok ongiswa kata kuma wadhiye gik moko to osekelnwa ka matres osekelnwa jikete osekelnwa gimoro amora an kanya kongede to koro kuma wadhiye gi gigo onge ok wang'eyo ni wanyalo dhi kanye gi gik machal kamano. Nyithindo wan go matindo kaka an gi nyathi ma nyaro nyuolo gi wige 3 wan go mani skundni kata kuma wadhiye onge wan mana ka koro kwang'eyo waywak wan gi ywak malit wan gi ywak matek mondo okonywa mondo ong'e kuma wadhiye dwatere nyithindo sani kuom seche kata nyithindo mwatindo ma wan go nyithindo go tuo onge yath ma wan go ka onge daktari yoyote mosabiro nenowa ka wana kamano kata nyithindo go kata chak mwami gin nyithindo matindo kata chak mwami nyithindo go waonge go kata pampas kende waonge go kata lewni morwak ni nyithindo go waonge go wan gimoro no dhi adhiya te wanana kaka wantieni. Mane kaka chal kaendi kalore ni nitiere moko mathoth ma bende pod obiro loso ni weche manyien mabiro yiena mona duoke e studio kachiel nikech weche pod thoth kaendi bende osesiem ne oganda mondo bed kotang' nikech koth pod biro burore ahinya to kuom ndalo mabiro kachiel e studio. Erokamano Walter Nyambaga ka entiere kar dak ma dhare nyakona Mugajwang kaka na awacho ni motelo ni kamoro ma intiere bed motang' nikech oula jakelo midhiero ka bende wakwayo ni sirikal bende biro chiwo kony mapiyo ne jogo ma oyudo midhiero e pacho kae.
Ka wadhi nyime wayudo ni ka odong' mana ndalo manok kende to sikunde iyawo somo e sikunde 8 mayudore Busia, kaunti ma Busia ok bi dhi nyime e yorno makare bang' koth ketho classes ka moko kuom sikunde to onimo e oula. Mohewo jopuonjre maromo 600 e sikund primar ma Sikingi mayudore e sub county ma Nambale biro chuno ni oriwre classes 4 bang' koth ketho klase 10 ka sikunde mamoko to onimo e oula e gwenge mateso. Jokanyo e weche mag somo koro kwayo sirikal kod jochiwo mondo okony e choko omenda mapiyo mar gero classes. Madarasa ambayo yaliweza kuadhirika, kulikuwa na vifaa vya wanafunzi hasa sana chekechea, gredi ya kwanza, ya pili, ya 3 na 4, kwa sababu vifaa vyao huwa vinabaki darasani. Hivyo vifaa kwa sababu ya mvua nyingi hatujaweza kuvipata, ama kama vimepatikana viko katika hali mbaya ambayo haiwezi tumika tena. Kwa hivyo tukikadiria hasara ni kubwa, kwa sababu kando na madarasa kuna madawati, kuna viti, kuna stakabadhi ambapo kuna vitu vingine haviwezi rekebika. Kwa hivyo tukikadiria hasara inaweza kuwa zaidi ya milioni. Tunaomba usaidizi kwa wale wote ambao wanaweza kutusaidia ili tuweze kusimamisha madarasa haya, watoto waendelee na masomo. Tunashukuru Mungu kwamba kisa hiki kilitokea wakati ambapo watoto walikuwa nyumbani. Wangekuwa hapa wamejikinga mvua, tungekuwa na shida hata zaidi. Kotha mapeka mamedo chue pacho ka okelo midhiero e ka chung' od bura ma Ndarago e kaunti ma Nyandarua kendo ketho apeyni mane okadhre kuom seche mathoth. Chenro mag wuoth e apaya maya Gwakungu kadhi Pesi e gwenge ma Nanyuki nokethore kendo chuno jowuoth manyo yore mamoko. Jodak ma Ndaragwa koro kwayo piny owacho mamalo kod mago mag kaunti ma Nyandarua mondo oket tenge omenda mar tayo chenro mag bero aluora ka yore masani osekethore e kaunti no. Bende gikwayo piny owacho mondo oyawe odundu mag pi masani odinore kendo kelo oula e gwengego, ka giwacho ni moko kuom chenro mag bero apeynigo gisebedo ka gichiwo kwayo margi ne piny owacho, to kata kamano ywak gi pok onyago olemo. Barabara yenyewe iko hivyo, mitaro iko hivyo, imechimbuka, barabara haina drainage, so maji nakosa mali ya kupita, inapitia kwa barabara. Ikipitia kwa barabara, changamoto inakuwa ni hiyo, inachimbua zaidi. Nadhiri kazi yetu kwa sababu wakati sasa tunabeba abiria kama hawa, wakati kumenyesha itabidi tuwalipishe pesa za juu ili tuweze at least kupata kitu. Jambo lingine ni ya kuwa abiria wanakosa kutokea kwa sababu hatuwezi pitia kwa barabara ikiwa hivi. Hakuna hata nani anaweza enda hata kurudi kwa shule, hatuwezi jua watoto watarudi shule namna gani. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali iangalie na macho yote mbili, kutoka Mheshimiwa Ruto na Bwana Badilisha, waangalie hii barabara. Ora ma Nyangorez manie kaunti ma Bomet omuomo kendo pi oula olore e miere 15 gwenge ma Chebir kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka goyo thoth gwenge ma pacho ka kuom maloyo juma achiel ma osekadho. Apisa ma ochung'ne rango chal kor gwenge kaunti ma Narok Erika Cheriot owacho ni ji 98 sani oseyudo midhiero bang' aorano nyomuomo odhiambo manyoro, ka jodak mamoko ni kod luoro mar tuoche mikelo gi gondruok mar pi mathoth. Piny owacho kod riwruok mar Kenya Red Cross temo duto manyalo mar chwalo kony ne ogandago kendo darogi terogi e sikunde primar ma Chebire. And we have had 2 landslides, one at Kapkimolo in Longisa and one in Chemaner. And we're luckily no fatalities on those 2 areas. But what we're appealing to the residents who especially engage in quarrying
is that in the last 1 week, His Excellency the Governor, Professor Hilary Bachok, gave an appeal, an order to the residents to suspend quarrying in this rainy season. And unfortunately, through inspections, and we found out that the residents are still going on with the quarrying. And for their own safety, we appeal once again that they suspend the quarrying activities, just for the sake of their lives. For this location and the drowning, we have identified Chevirir Primary as our rescue center. That's where we shall locate the residents who have just been rescued. And in that point, the county government, in conjunction with our partners, the Red Cross, we shall provide them with foodstuff. For the residents who are marooned, we are lucky as a department. The county government of Bomet is that they are equipped with these boats, floaters, and they are with the life protection gear, which they are able to go and rescue the residents of Bomet. Tenda duond bura mar ODM County ma Kajiado wacho ni duond bura no ok bi bango yiero mar tenda koro gwenge mar ODM County no to gibiro mana bedo kod winjruok kendo yiero jotelo e kindgi giwegi. Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku wacho ni chenro mar yiero jogo ma biro tayo duond bura no bagi wuok tich, to kata kamano jokanyo e duond bura no yiere mar yiero jotelo go e kindgi giwegi maonge yiero e yor ombulu. Kama wana ODM Kajiado chapter tumepangana vilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu inafanyika kwa njia ya kisheria na njia pia ya kuleta haki kwa wana ODM. Tumekubaliana kulingana na katiba yetu ya ODM inaruhusu badala twende kwa debe tusemezane, tuelewane, inaitwa kwa kimombo consensus. Sisi ni watu tunaopenda amani, sisi ni watu tunapenda haki, na chama chetu ni chama ya taifa, na jukumu letu ni kuboresha chama yetu kuhakikisha kwamba inaendelea kuimarika. Na kama kiongozi wa ODM Kajiado, nitahakikisha kwamba tuko na mwelewano na timu yetu inafanya kwa pamoja, na sisi tunaendelea kuongeza wafuasi, sio kuwapoteza. Kapoda wantiere weche motudre kod siasa, wairo ni jotenda duond bura mar ANC owacho ni duond bura no ok biriwore gi duond buche mamoko, kata kamano gibiro dhi mbele gi bedo e bwo kwetha mar Kenya Kwanza kana giloso e boma ma Kombani mayudore kaunti ma Kwale. Romo margi kod jokanyo mag Makwale, jagoro mar duond bura no Omboko Milema kod jakoma margi Kelvin Lunani oyango ni gibiro siro jatend piny William Ruto dok etama mar ariyo yiero ma biro kendo yiero Mudavadi mondo olar komno higa mar 2032. Gimedo ni gibiro dhi nyime kod chung motegno kaka duond buche mamoko ka gitimo ikruok ne yiero mag kor gwenge dwe mar 6 higani. Kitu ya kwanza ni kwamba chama cha ANC hakitafungwa. Kitu ya pili ni kwamba tunataka grassroots recruitment. Kitu ya tatu ni kwamba tunaenda kuitisha election. Election board itakuwa inatoa notice kuanzia tarehe 4 mwezi wa 6 kwenda mbele. Chama cha ANC kitakuwa na election. Tunatafuta marafiki ili tutengeneze mwavuli mmoja ambao ni mzito, utabeba Wakenya wote pamoja. Mwaka wa 2027 wafuasi wa ANC na viongozi wao wote wanaunga Mheshimiwa William Ruto mkono. Sawa sawa. Na unajua mwanaume anaenda kuchukua hiki kitu. Hapa juzi uliona mambo sijui uchumi nini. Dola inakuja 127. I can't believe it kama Mboko Milemba, because ilikuwa imeenda 187. So hiyo difference ni kubwa sana. Alafu utaona hii mafuta pia itakuja chini. Sababu dola ikikuja chini, mafuta inakuja chini. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash?
Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. The wazee in kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial star 487 star 1 hash or visit viusasa.com to renew your subscription. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Nambati is the best. Nambei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa Mama Njit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Nilingangana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Machiegni kendo nya Koromogi penjo pod thoth ewi chenro no mar piny owacho mar gero ute manengo gi ogonyore e kinde ma piny owacho dhi nyime kod kawo pacho oganda kalosogo chike madhi tayo chenro mar gero ute manengo gi oyweyo. Oganda mathoth pok ong'eyo kaka gin giwegi ginyalo yudo utego manengo gi oyweyo, ka moko bende wacho ni ok odhi konyo jo Kenya mathoth. Director migawo mar dongruok mag bombe kod ute kata Urban Development and Housing e gwenge ma Nyanza, Jared Obwoga, wacho ni chike masani piny owacho loso dhi keto chenro mar gero ute manengo gi oyweyo e yo makare. Obwoga wacho ni e kaunti ma Migori chenro ni mar gero ute manengo gi oyweyo dhi nyime e gwenge mag Mabera, Arongo kod Kehancha. Wacho ni gedo ma Mabera kama igere ute 60 osechopo atamalo 36, ka mago Marongo kod Kehancha to sani eka chakore. When somebody wants to change to the private sectors, there is agreement between the holders of affordable housing with the private sector. So that is why I'm asking, if it will be built on a public land, will it be converted to a private sector? Another question, how is the common wananchi with all that public land? We know our country now, many youths have no employment. Sometimes if you come to Migori to work, you yourself are going to ask, can I get the house of 2,000, 5,000, according to your job employment? How will a Mama Mboga make it? I'm requesting the affordable officers to reconsider the buildings. They can have the affordable one of the Gorofa and also the Mama Mboga houses where they can also rent. The Affordable Housing Regulations 2024 that stems out of the Affordable Housing Act 2024 is a framework that will provide critical frameworks that the nation needs to seamlessly undertake affordable housing programs and associated infrastructures. Locals will be given the priority to take up the houses. Locals will also be given the first opportunity to provide materials for the construction of these houses, so that it can spur economic growth and spur development here. Nonro yango ni atamalo mamalo mar mine mapek kalo e lwenje e kinde mag dhi nyuol ute thieth mag piny owacho. Nonro mar riwruok ma ok mar piny owacho manyocho gole e wi lwenje majuko mine mapek e kinde mag dhi konyore yango ni lwenje gi osemako atamalo 83 mar mine ma otimnegi nonro, ka atamalo 11 ne gin mine mane gi ng'ol, ka atamalo 46 gin mine mane kind higni 25 gi 34, ka atamalo 51 to gin mine mawuok e anyuola ma yutogi ni piny. Judith Mondi lerano matut. Lwenje majuko mine mayache kinde mag dhi nyuol, kinde mathoth ji paro ni magi makare ahinya to e ute thieth mag piny owacho. E kinde mane Jennifer Mbula, mama mane oyudo nyathine ma okwongo e higa mar 2017 yach, ne omor kendo ne oketo ikruok makare motelo ne odiochieng' nyuol. Mane ok oikore ne en lweny mane oyudo e kar thieth odiochieng' mane muocho chakore. By the time nilianza kuumwa, nilienda labor. Kufika labor ward, the nurses wenye nilipata waliniangalia, then wadi yenye walitumia waliniambia, vile ulipanua mtoto akiingia, panua hivyo mtoto atoke. Then wakadisappear. So I was alone. By the time kujifungua nilijifungua peke yangu. Vile nilijifungua mtoto akatoka, nikaita manasi, mtoto ametoka. But what they responded, they said, ni uoga uko nayo. So I had to kuchukua blouse yenye nilikuwa nimevaa, ilibidi nichoe, nifunikie mtoto. Cause niliangalia nikaona mtoto wangu atakunywa hewa. Kata bed ni onge kod ranyisi ni kamoro lweny mane okadhi e od thieth mar piny owacho ema omiyo nyathine ite odino, en owuon opani kamoro mane okelo midhiero ne nyathine nyaka kawuono. Kane onyuolo nyathi mar 2, ne ochune odhi e od thieth machielo,
kama ne ochuno jaode mondo chul gimoro matine ka kony chiege. Ananga ni kama shida mtoto wangu ilitoka hapo. Kwa hadi wa leo mtoto wangu asikiangi. And ilikuwa to an extent hadi sasa nirudi in that hospital niulizie birth notification ya mtoto. Hakuna. Second born it happened. Sijui niseme nini but nilikuwa tu na Mungu. I had to bribe the doctor ndo anishughulikie. Nonro mar riwruok ma ok mar piny owacho manyicha ogol yango ni lwenjegi osemako atamalo 83 mar mine mane otimnegi nonro, atamalo 11 ne gin mine man gi ng'ol, atamalo 46 gin mine manie kind higni 25 nyaka 34, ka atamalo 51 to gin mine mawuokie anyuola mayutogi ni piny. Josephine Mwende, jakedo ne jotuo man kod ng'ol mar obwongo cerebral palsy, koni kata ene okadhi e lwenjegi. I remember back in 2017, it is when I was blessed with a baby boy, and it was not an easy experience. I went to various hospitals. The first two could not accept me. Atamalo 55 mar minegi yudo lwenjegi e kinde ma gidhi nyuol, ka atamalo 27 to yudo midhiero ka giyach. Bende nonro ni yango ni jochiw thieth nurses ema kinde mathoth nyayo lwenjegi, jochul mine ka achiel gi ji mamoko ma bende tiye ute thieth to gin jochiw thieth. Atamalo 9 mar nyithindo matindo wito ngimagi nikech lwenjegi, ka atamalo 13 dongo margi rochore nikech midhiero ma onyak bang' nyuol. Kata bed ni thoth mine mayach kalo e thagruok makamagi e kinde ma gidhi nyuol, okang' ma ikawo kod chik tin ma okalo, kaluwore ni piny Kenya onge kod chik matayo kaka inyaked kod lwenjegi. Paro mar chik ne ochwal kod jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba mar keto kit lwenjegi kaka achiel kuom lwenje ma kit chwech. We have had a case of Naivasha District Hospital where a 23-year-old girl lost a child and was only presented with a corpse and was told, this is your baby. So I thought it is important for me to propose a motion, and therefore I tabled a motion last year before Christmas. And my motion was not debated because Parliament lapsed for Christmas before my motion was debated. So I have reposted my motion again, and I hope that we shall be able to debate. What I'm seeking for as the mover of the motion is to ask the Ministry of Health to come up with a policy on obstetric violence. Nyaka sani mine mayach kod ma osekali e lwenjegi oketo genogi e od bura poni paro mar chikegi biro kalo kendo bedo gino mabiro konyogi e dwaro ratichgi. Judith Omondi, Ramogi TV.